Ago erokamano ni Nyasaye okinyi ma kawuono kendo kuom thuolo maber mochako miya mondo achak abed e studio mar Lolwe ka kawuoyo kod ogandane. En okinyi maber ma Nyasaye ochako losona mondo achaka anenra kodi in janeno mar Lolwe TV. O, en okinyi ma Nyasaye ochako miya wach mondo achak awuoye kodi gokinyi ma kawuono. Ang'eyo ni en Jumapili, isechiew, in kod weche matindo ma bende seche moko omaki e odi kanyo. Takwayi mondo ibedie piny kuom thuolo manok ma koro Nyasaye omiya sani mondo wawuoye kodi e wach ma Nyasaye dwa ni mondo mi iwinj. Kata ka in gi tich moro mitimo, kaw thuolo mari matin mondo ibed piny mondo wawinjre kodi e wach Nyasaye. O, en kinde ma weche ng'eny, jachien okelo weche mathoth kendo oketo weche machando ji kata dhi e kanisa kendo okelo weche mang'eny omiyo kata okinyi ma koro wawuoyo ni seche moko chunyi gombo kama didhi lamie Nyasaye to kata kamano weche ma sirikal oketo pod otami. To Nyasaye olosonwa thuolo kodi mondo wawinjre kodi e wach manyalo miyo iyud kaka ilamo Nyasaye gokinyi ma kawuono. Nyinga an Bishop William Abol, an jalego moro malanga e piny Siaya County. Sani adak e piny Nairobi ka an jatich Nyasaye kendo Nyasaye omiya thuolo makende mondo atudra kodi e yor TV ka sani. O, kawuono adwaro mondo asom kendo wach moro mondiki madwaro ni mondo mi awuoyi gokinyi ma kawuono kendo onego ibed gi winjo malach ahinya nikech wach madwa nasom en wach man gi teko. Ondiki e Mumb Nyasaye en wach Nyasaye ngima kendo tiyo kendo bith moloyo ligangla ma dhoge ariyo. Wach Nyasaye nyalo timo gima pesa ok nyal timo. Kendo wach Nyasaye nyalo golo ng'ato e chandruok ma ji wacho ni ok nyalre. Nikech ondiki ni gik mok nyalre kuom dhano nyalre kuom Nyasaye. Adwa nasomi Muma ma Jo-Hibrania 2 ema adwa ni mondo asomie gokinyi sani mondo awuo kuom wach ma Roho Maler miya kanyo. Muma wacho kama, emomiyo nyaka wachik itwa moloyo ni gik mwasewinjo mondo kik waba yo. To ka chik ma malaika nokelo ne nigi teko, kendo joketho duto kod joma notamre winjo wach noyudo kum moromo kodgi. Wan to wanatony nade kwajwang'o warruok maduong' ma kama? Mano e wach madwaro mondo mi awuoyi gokinyi sani. Thor wach madwaro ni awuoyi en wach mobayo kod ng'ato yo, mamiyo ng'ato lose track, mobaro Kong'iyo kaka obayo to kaka doduog e yo mochak onwang' yo ma nonego tere kama odhiye tame. Koro adwa wuoyo wach mobayo kodi yo. Mano e wach madwa nawuoye kodi gokinyi sani. E piny mwantie sani nitie kaka piny obaro, ma piny obayo yo. Omiyo gik matimore e piny sani dongo kendo lich ahinya. Wan gi weche momako mon to omako chwo, wan gi weche momako yawuoyi to omako jodongo. Kendo wan gi weche momako josomo nyaka jomok osomo. Kendo jachien onywando ji mopogo ng'ama riek gi ng'ama ofuwo seche moko nyalo tami. Okinyi ma kawuono wawuoyo bayo yo ma jachien obayogo gi ji mang'eny. Wan gi miere mobayo yo molos yo mane gichakogo chon ma gibaro ma tinde ji ng'iyogi to wacho ni ei to ma be dala ka ng'ane mane wang'eyo. Nikech kaka ji no gweng' nong'e dalano kaka koro dalano dhi sani en gima bor kendo miyo ji mang'eny bedo kod paro to ang'o matimore. Okinyi ni waruo kuom bayo yo momako wuod ng'ato nichako maber kisomo ka in kod geno maber ahinya kendo lek mane in go e sombi ne duong' kata jogweng'u gi jodalau nong'eyo ni in geno mar dala. Wan gi yawuoyi mane osomo e chandruok ka jonyuol chandrego kipuonjo ahinya kendo geno mar jonyuol kuom wuodgi ne en chieng' monogol chandruok e dalagi kendo ne jonyuol opuonjo kogeno kuome ahinya ni en ema nopidh jonyuol e ndalogi mag lwar to jachien noba kod wuod ng'ani yo gi somo te momiyo sani gokinyi ma koro ayaleni Jachien obagi, osiepna ma kaka itim tami. Seche moko sombi ni somo in gi rieko, knowledge ma in go duong' ahinya. To somo no gima konyigo onge kata okinyi ma koro ibet e ot king'iyani. Idhi adhi e skul in gi certificate monego iti tich makonyi. Kendo in ng'at monego odag maisha maber ahinya kaluwore gi kiwango mar skul midhiye. To jachien obayo kodi yo ma kata imanyo tich ok inyal nwang'o. Kendo joma no iyombo gi somo ema sani pidhi. Inyalo yudo ka seche moko gino obayo kodi yo moteri dak e od nyathi moro. Nyathino ema oketi, ema pidhi to ema rwaki nanga. Kech in itemo to ok inyal yudo happy. Yor jachien nobago moloro mok inyal luwo michop e gikone. Omiyo kata okinyi ma koro ayale sani kibet piny, onindo ok teri gotieno kidhi mondo inind nikech parruok. Chunyi wuoyo mang'eny. Ipenjo gima ne iketho en ang'o momiyo idak e ngima mok mari. Jachien obayo kodi yo, adier. Ma kata in ng'at mane osomo ka nigi geno chieng' moro. Be lengoni maduong' ni iwuoyo ni in nibed minista, ne wacho ni ibed daktari, ne wacho ni ibed ni in gi weche mang'eny mane ipango e ngimani. Wan gi chwo mosomo mamoko gin engineer. To gi engineering mare ma osomo no te, onge gima ber manyalo konye e sombe no. Iyudo ka dier ok ichal kata gi engineer kata kibet kama engineer weteni obetie. To ichalo achala ng'at mok odhi skul. Jachien odino ni adier. Kendo ibe ing'e ni adier idong' e kind ji. Miyo seche moko wuoyo tami. Ndiko wacho ni nitie bayo yo ma ng'ato nyalo bayo. Wan gi nyiri mobayo yor kend ma en koomo nodhi ka tedo to romo mana gawo marach. Osekende gi ji adek to jogo te onge mogogo gi kwe. Ochako dak e ode maber koparo ni koro faulu. Bang' muda matin kisran luwe. Miyudo ka dak mari kethore marach kabisa. En, en dak mokethore mok unyal chako ulos muchak uduogru. To osetimore kuom ji adek ka timore ni kamano. Seche moko jachien no teri ma kisechako dak ng'ato mimako ich kod okelo lweny e kindi gi jalno. Omiyo in gi nyithindo adek ma moro ka moro ni wuon-gi. Gima timore ni otamo wang'i. Wach nomiyo kata kibet piny kendi seche moko chunyi nyisi mondo ideri. Nikech ineno ka wichkuot duong' kuomi kendo nyithindo ma e toki nyieri kendo chayi nikech gin ginie utegi in to tedo tami. Omiyo seche moko kata okinyi sama yalo ni nyiwuok ibiro limo nyaminu moro ma toki emidakie ode. Idak dak mar wichkuot adieri od nyathi kaka itimri tami nikech jachien omaki. Okinyi ni kawuono wan gi jal makelo yo kama yo onge. Iluonge Yesu ja Nazareth, nyaka iduok geno kama geno olalie. Kata yori obagore mama, ma diri be ing'e ni yoreni odinore. Omiyo kata okinyi ma wuoyo ni chunyi nong'ado ma seche moko niwe dichuo mati pango odi gi nyithindi adek go idago kendi. Tich to in go maduong' man gi nyinge, pesa be in go. Ot be idak e ot mar nengo, kata kamano. Jachien obaro kodi motami tedo. Omiyo chunyi ma iye ne ng'ado kauli e chunyi nok chak kendi kendo. Kata nudhiri mane timo divorce gi dichuo mane okendi, mane upogoru e court mupogo mwandu gi nyithindo. King'iyo mos kaka idak maisha ma intie sani ber chunyi to gombo mondo iyud odi kama didagie. Jachien ochung' e nyimi otami, nok inyal kendi. To kawuono wan gi jal maratego manyalo mako jachien masandino. Moduol ni wich kuot gi nyiero maduong' modong' kodi e kind ji. Wan gi nyako ma kata osomo kata ojapesa kata oriembo gari ma nengone tek. To kodhi e family meeting to oling' thi ok onyal wuoyo nikech gima time kuodo wiye. Kendo adier kata in e kind nyimegeni, nyimegeni ochayi. Nikech in be ma seche moko ichung' e nyimgi itamogi timo gik monego gitim. Nikech in ema iduong' to in ema ionge dichwo ma dibi nyuomi e dala. Ma kata ka welo biro kata ka gima otimre dalau to nyimegeni matindo kod wendegi ma girwako. To in to wendeni mirwak onge. Jachien obaro kodi bayo yo adier kama ichomo tami. Wach nomiyo koyo tami kata chieng' rieny sama iparo wachno e chunyi. Wan gi ji man gi weche matimogi ma kata kotedo chiemo mondo ochiem to ka chunyi ogik e wach matime to chiemo tame chamo monind ka ok ochiemo. Lit mar chuny chame. To kawuono Yesu ora mondo awuo kodi ni gima timino. Nitie jal manyalo golie machak duokni geno. Kata obed dala moro jachien obayo go yo. Jachien ochako koa malo nyaka piny onge ng'ama igeno e dala. Wan gi dala ma nonyuolie yawuoyi gi nyiri to jogi tiyo somo kendo gin joma riek. Jachien obaro gi nyiri otamo dhi tedo, obaro gi yawuoyi otamo kend. Miyudo ka jachien omako yawuot ng'ato rwake kong'o yawuoyi mer dala te. Onge wuoyi minyalo pim go wach e dala. Gin agina jokong'o te. To wan gi miere moko jachien oketo yawuoyi gore ka dhok ma iye dala. Ka giromo godhiambo e dala en lweny ma nyaka jonyuol ginyono ka gigore. Jachien othuo nyithindi mama mi onge mowinjore kod wadgi. Moro ka moro nigi sigu gi wadgi mok gimosre. Gima gilaro be tami to en ang'o? Dalano dhi marach kendo adier modong' duk kineno ka idong' kendi. Onge nyathini manyalo bet kodi e mesa mupim go wach. Jachien obaro gi dalani, dalani obayo yo. En dala molungre machalo gari mobayo kachomo bungu kadhi. Onge ng'ato mineno kadhi dong' e lweti. Obed mugogo, jachien otame kwe. Ywak kama owuothe kawuoyo kende. Obed wuoyi, onge man gi kwe. Piny odong' kodi. Kawuono gokinyi wan gi jal manyalo duoko dalani e yo makare machak teri michop e gik mane Nyasaye osingo, iluonge ni Yesu. Kata dalani ubayo yo ma ji wuoye e gweng', ipenjo to ang'o manotimore Komolo momiyo Komolo duwre kama? Adier duwre malit, kata obedo tho maneko, en tho mayiero mana joma dikony dala. Yawuoyi migeno mad kiny mi dalani luongo gi nying maduong' ema dhi e liel. To raura ma jakong'o makwalo giki kadhi madhogo chang' e gweng' to ngima en wiye ok bare. To jal ma dikonyi kata obed nyathini mipuonjo ma japuonj matiyo mar cham sara mager ot e dala mano ema jachien nego. Momiyo seche gi gokinyi ka yalo to kichiew gokinyi kigo wang'i kor ot ineno piche mag jogi ma no graduate kodong' kanyo nyithindigo onge. Seche moko idong' moko ariyo ma pod ngima to chunyi ol kodgi be gineno gi bende gidhi. Luoro maki kodgi wacho ni gibe idhi ikogi. To nitie Yesu ja Nazareth, osiep Lazaro ja Bethania. Jabiro chien ka piny osego sibuoyi ka nyiero duong'. Jatiek sibuoyi, jatiek achaya, jatiek anyiera. Nodonjo dala gi Maritha gi Mariam oyudo ka Lazaro onge. Mbaka ji goyo dhano wuoyo. Wacho ni nyocha gisungore ni wuoyi nitie ma dikel mwandu. Wuoyi ma nyocha jamwandu ne ema koro waseiko dala odong'nwa. Githiano kendo gigo sibuoyi giwacho ni lowo odong' nanyuola. Ne gipogre nyaka mondo Lazaro ng'e ni Lazaro oserumo, dala orumo. To gima gon go Nyasaye erokamano. Ne en sani kromo kobiro to biro ma ng'ama tame onge. Kendo gima ji wacho ni ok nyalre ne ema nyalre ka Yesu obiro. Sama Yesu nodonjo dala gi Lazaro, oyudo ka Lazaro osetho. Wagogi odong' ariyo, anyuola opong'o dala. Gigo bura giwuoyo, giwuondore ni gihoyo wagogi kata kamano. Ging'iyo konde ma mwandu nitie, ging'iyo gik mabeyo manie dala. Giwacho ni wagogi ni gin pi mopong' ma gin to kawuono ema gintie liel, ka liel oserumo to gionge gidhi. To Yesu jaduok geno, mabiro duokoni geno e dier odi gokinyi ma kawuono. An odonjo dala gi Lazaro yudo ka weche tek. Chieng'no Yesu notieko anyiera. Yesu nokelo geno kama geno onge. Iwinjo kata dalani dhi ka gima rumo mama. Ineno ka gima ni kowo mon weteni nyuol. Ineno bese mon bese nyithindo mane nyuolgo. Ineno ka gin gidhi mbele kare gi odongo. Wan gi mon mane onyuol gi mon wetegi e gweng'. To nyithindo ma bese nyithindi moko tinde duogo mana kod gache. Moko gero ne minegi ute ma permanent. In to ot dwa di ka dhako moko nonyuol. Itiyo ne mon weteni kor gweng' ikichiem to nyithindi to nipuonjo. Jachien obaro go onge mapari, dala odong' kodi. Kuyo omako chunyi kata kibet kendi wuoyo kendi. To okinyi ma kawuono Yesu okela mondo awuo kodi. Ni kata tek kodi kamano piny wuoyo gweng' wuoyo kuomi. Wan gi jalo manyalo duoko geno kendo. Mama kata obed ni jachien mar kong'o mobaro gi chuori. Omiyo dichuo madho kong'o kuomi madong' kara ura. Wan gi dichuo mamadho. Mago adier ma koromo godhiambo koa ka konge koduogo to wero wende mok iwinj. En osiepene gin nyithindo matindo ema koro giwalogo to gimielgo. Moko baye gi chuodho, moko baye kod kite. Obiro kogo osatiego kik owacho ni onge. To adier onge adier nikech kiluwo kata pesa mane ochamo msara orumo ka kong'o te onge. Gimoro timi dala ma dikony gimoro onge. En pesa ne rume mer. Momiyo nyithindo koso dhi skul to wuon gi tiyo tich man gi nyinge kendo chamo msara. Jachien obayo ok dichwo obayo go yo, ochomo go lal, ochomo go ura, ochomo go tho. Kata obed dala ma jachien nege ji e mer, ma jaduong' notho komer. To yawuote bende oseluwe e yor kong'o, ka kong'o ema nego ji. Owadwa in be gokinyi kibet e kom, kong'o dhi kodi. Neno kibe ochomo negi, litni seche moko kibet kendi. Sama pok imer to pachi ler iwuoyo, ma litni mi ywak kata ne dhako e ot wach ni kong'o ok adwar. To bang' muda matin kiyudo pesa jachien ochako dhiri mane kong'o mok idwarno. Omiyo imadho ma dendi olokore. Joma ne neni ka ng'ama ngimane orumo. To kawuono Yesu ma jaduok geno ema oketa mondo awuo kodi. Nitie Nyasaye minyalo chomo gokinyi sama iwinjo ka yale ni. Mondo adier gima timo oromo chunya, oroma. Kawuono ka Yesu dugola e gima timo to kawuono ayie. Tang' nwalam kodi Nyasaye gokinyi ma kawuono. Kata ibed nyako matin ma chwo tamoro ma, ma dikend onge. Nyiri weteni dhi tedo to in idong'. Tinde idhi aruse jowadu ma bende tinde iolgo. Kolos arus to in imiketi achiel kuom jo komiti. Muti matek wa nyaka osiepni dhi tedo yor nyasi. To in ng'ama ngeri in dwaro kendi onge. Adier kata ka in e kanisa ulemo kamoro achiel, nyiri weteni dhi tedo to in idong' adong'a. Tamo chunyi nang'o matimore? Kawuono akelo jagony joma jachien omako. Akelo ng'at manyalo dwoko ng'ato e yo moriere. Jachien obaro kodi adier ma seche moko gokinyi sama yaleni. Pachi weyi. Gik matimi tamo chunyi. Wan gi nyiri ma jachien obago. Ma en koyudo ng'ama dwa kende to en ng'at man gi dhako. Inyako ma pod tin maber riek mosomo. To joma dwari mondo okendi gin na joma nigi mon. Happy rach adier mibende ing'e to ang'o matimore ni? Onge chieng' mirome gi wuoyi mal sili mabiro ni dwaro kendi mondo ochak kode dak. Wachno chando chunyi, jachien obago yori. To kawuono Yesu mayalo, ja Nazareth, chier mar jomotho, jaduong' mar jodongo, ng'at ma hike ng'eny, ajuoga mar ajuoke, nyalo mako jachien moket in happy rach pileno. Kata obed ki Israel ma sani kama itiye, omiyo in gi experience mar tich, to gima ichuli e tich kanyo ok nyal konyi. Jomondiki toki yudo pesa to in ionge gima ber miyudo. Dhano yudo promotion in idong' adong'a kama intie. Wan gi ji mago sarut nyaka ne nyathi matin mondik e tich bang'e higni 20. Koro akogonu sarut nikech en jachien odinone. En onge promotion monyalo yudo kama otiye kata in mana polis. Jok mondik e toki ema tiyo jotendi to in idong' kama intie. Gimikathe tich be onge. Happy rach. Kochopo kama dimiyi promotion to kesran bironi. Iyudi kod wach moro mamiyo kes ni bedo marach. Wachno osechando chunyi. Omiyo ichomo retirement ka ina ina ng'at ma kawaida. To kawuono Nyasaye mawuoyo kodi kibet e kom king'iya sani. Dwaro mondo ogolie gima timi no kiyie. Ket nitie jal miyalo miluongo ni Yesu ja Nazareth. Jal man gi teko. En e jal ma nokwero nam ma nam oling' thi, ka nam yamo kudho matek, ka paka otugore. En gik moko te winjo dwonde. Chieng'no Simon ka John openjo to jalni ng'ama nade? Ma kata yamo ga paka winje. Kata obed ni ochiende mo apeny ni ngimani, masando ngimani gi tuoche motamore. Wan gi ng'ato ma kata odhi osuptal mondo opime, to tuo ok nyal yudi. Kata kamano, en dende rami otuo. To daktari pimo wacho ni omer, ionge tuo e dendi. To ok onindo ok ochiem, dende rach odhero. To tuo matuoye bende ok yudore, jachien opando tuo e rembi. Imanyo kompyuta ok nyal yudore. To wan gi Yesu maneno gima kompyuta ok nyal neno. Mabiro fwenyo tuo madwaro negino sani. Kibende iwinjo ka gima timi sandi. Neno ma ikwe. Kendo odhi kodi. Kawuono gokinyi sani. Kata obed mana jachien motugo go mama moro lweny e ode. To gima mineno. Imoro mana ka in gi mon weteni oko. Lakini odi to mach lielie. Uonge kwe gi dichuo. En kindi gi dichuo ne lweny kod dhawo. Kendo kowinjo ka ji wuoyo e odu to en mana lweny kibiro thegu. Onge mor muneno. Jachien oketo dak ka joma ochuno dak. Wachno chando chunyi. Omiyo chunyi a mondo iwe dichwo idhi pang odi. Tiwinjo kawuono nitie jaduok geno. Jal manyalo duoko hera mane un go chon kaka kane uchako dak. Kata obed jachien mothuwi gi dichwo ma dichwo kineni ka dhako. Uwi kodhi chodo dhako machielo motimo e baso mamani. To in nyako matin to weyi e ot. Kiwuoyo to wacho ni wach mahinyo chunyi. Wachno sandi, ionge kwe. Wan gi jaduok geno, Yesu Kristo wuod Nyasaye. Muma wacho niya, emomiyo nyaka wachik itwa moloyo ni gik mwasewinjo mondo kik waba yo. Gimomiyo yo ibayo nyathiwa, idagi winjo injili miyalo mondo iyie kuom Yesu mane ogure e msalaba Kalwari. Ibaro mano wach mok idwar winjo. Mano emomiyo tinende jachien obaro kodi. Inyiewi ka mandas, ichalo, ichalo mandas miuso e chiro. Kendo ichalo cho mar sitima ng'ato ang'ata man gi pesa nyalo dhiye. Iuso ringre ye kichiem, ke jachien odinoni. Ibayo yo, adier ma kata ibe ing'e ni tibaro. Gima itimo en tim wich kuot adier ma ok inyal nyiso janyuol tich mitiyo kapango. Kata idak e piny Nairobi ka, kopenji tich mitiyo to irendo arinda, ok inyal dimbo nikech itimo tij wich kuot. Jachien oketi idhi mana Koinange, mano e kama inwang'ie. Wach nodong'o kodi chami. To kawuono wan gi jal manyalo loko ngimani ataro. Ma kata joma nosekoni ni in useless nyalo chako duogo ma mosi gi lwetgi ariyo. Kata nosegol nyingi e kwan mar ji dala. Ma ji ok pari ka nyathi mane onyuol kodgi e dala. Wan gi ng'ato ma kata kokawo simu ni gocho ne nyathigi monyuolego. To nyathi ong'ado ang'ada simu ok odwar wuoyo kod nikech ong'e ni in stress. Weche miwacho gin weche ma ok miye kwe. Ong'eyo maber ni kigo simu to idwaro mana mondo ikwech. Mamiyo seche moko nyaka jodalau tinde ok dwari. Kata kigone ng'ato simu nabiro limi e ot iwacho ni owacho ni noonge. Kech ong'eyo ni gima ber mibiro ga e ode onge. Kiwinjo nitie Nyasaye manyalo golo ni wich kuot, manyalo duoko ni geno, manyalo golo ni anyiera. Nyasaye manyalo mako lweti machak mi ibed dhano. Kata jonyuolni emoloko ni paro. Gineni ka msingi e dalano. Nikech tinde nyuolo nyithindo ariyo duogo dala, min gi ema pidhoni. Nyithindo ma bende wuoyo ni marach, giwacho ni chando min-gi. In be kama ichomgo nyithindo tami. Jachien obaro kodi kama imak maber onge. Kawuono akelo Yesu odwoko. Jal manyalo mako lweti kata piny oweyi. Manyalo chako duoko ni nying manyien. Nyalo golo nying mar wichkuot e ngimani. Norawo ne Mariam ma nyar Magdala e piny Jeriko. Kobedo dhako ma ji oweyo ma ng'ato ok kwan ka dhano. Mariam nineno ka takataka dhako monego tho. Omiyo yawuoyi nokawo kite mondo onege. Kendo ji nomakre e chiro te ni Mariam nyaka negi. Oganda notuk matek ni Mariam ok dhako monego bed mangima e dala. Kata yuoche ne oloko ni paro gi riembi. Onge ng'ama dwaro winjo wachni. Kata in chi liel to chwori notho to wego mwandu. Yuoche noa ni piny momayi mondo midong lweti nono. Kendo giluki ya jasigu ma koni tigoni kokidwaro mondo negi. Wan gi Yesu manyalo kweyo ni yamo gokinyi sani. Mochako duoki ni geno ma jachien omayi. Noreso Mariam e lwet kite kochwo mondo mi onege. Ma joma ne dwa nego Mariam noringo kendgi. Owach Muma wacho ni gitero Mariam e nyim Yesu. To ginyiso Yesu niya, japuonj ondiki ne dhako moyud ka terore mondo ogo kod kidi nyaka tho. Iwacho ang'o kuom Mariam moyudo ka terore? Yesu Muma wacho ni Yesu nowuoyo to nyisogi ni uwinjo ng'ato ang'ata mapok otimo richo machalo gi ma dhakoni otimo ema mondo okuong okwany kidi mondo ogoyego. Bura nolo wasik Mariam te, ne gilal. Mariam nodong' dhako makare. Ondik nyinge e Muma wayalogo Injili. Kata ji neni ka ng'ama onge geno. Piny oweyi ka dig ji monyamo ng'ul e barabara ng'ama dewi onge. Wan gi ng'at moheri miluongo ni Yesu ja Nazareth. Mano ochulo ni nengo gi rembe e musalaba Kalwari. Mano ochiwo ngimane mondo otho nikech in. Mondo gima timre no mondo mi ogolie. Kinyalo yie kuome gokinyi ma kawuono. Kata ondiki mede ot moro iluongi anti ot moro od watni. Kendo nyithindo matindo manie odno ochayi giyanyi. Moko goyi kata ka min gi onge to gigoyi. Giluonge nyinge moko maricho kendo giwacho ni in ok iwinjo dak e odgi. Lit do chunyi ka nyathi ma nyathi nyathi ma mbas nyathini. Yie mondiki e ot kendo yanyi. Wachno nyalo mi chunye lit seche moko ipenjo ni tim nang'o. Kawuono Yesu biro mondo omak lweti kama ichayeno mondo ochak odwokni geno kendo. Nodwoko ne Mariam geno ka piny oweyo. Mariam dhako mane kono ne ber mondo mi otho emobedo dhako makare. Emowiro Yesu kod mo ma nengone tek. Mano jal ma Yesu ong'iewo gi rembe. Kawuono gokinyi ibayo yogo kanye? Dichwo, jachien nyalo bayo kod yo ma kendo tami. Mon ng'eny monego kend to in kitemo to kiyudi. In mi mon ma dhako ma dited ni otamore kuom mon mang'eny e pinyni. Omiyo idong' musumba matedore kende. Iwacho ni king'iyo to kine nyako ma dikend. Jachien nyalo keto ni nyiri te mabed nimna masura mambaya te. Nyiri te sura mbaya kuomi. In iyiero to jachien no hiki ema kalo. Ichomo higni 40 pok ikendo. Jachien ochung' e nyimi yorno. Ibe king'iyo mos tineno nitie gimoro matimoreni. Kawuono abiro lamo ni Nyasaye manyalo golo e chuny musumba ma dalau. Kata notemo babani dak kod mamani, mano ik babani ka mamani onge. Kendo babani notho ka musumba. In be jachien oketi dak musumba itedori kendi. Kawuono akelo Yesu ja Nazareth. Jal manyalo chungo yamo mar dala. Mabaro gi yawuoyi mamoko tho ka onge kod karegi. Kawuono Yesu nyalo mako lweti. Kata obedo jachien no an e piny minwa. Okete mako ich ochamo nyathi e iyi. Inyuolo nyathi ma maiti mosetho. Seche moko inyuole mni yor pala kobar iyi. Gino lit ne chunyi ka seche moko iwinjo rem mar operation. To nyathi momiyo no oyang'i bodong' e fridge. Gima ber ni aga e osiptal onge. Iduogo mana gi besen kiting'o gi lewni. Nyathi odong' kama ne idhi nyuolie. Lit ne chunyi gima timore ni no. Kawuono akelo ratego. Jal manyalo mako teko mag jachien. Monego nyithinde iyi mominyuolo maitino. Michak inyuolo dhano mangima mioro. Kata obed jachien modagi osiepna. Omiyo in kata pango ni idhi dala. To kisrani ema chung' mbeleni. Omiyo itiyo to ok inyal timo gima nyalo konyi kiny. Wan gi yawuoyi modak maber ka pango. Kendo idak e ot mar nengo adier. To dala kidok to idhindo e gari. Jachien odagi ni ok inyal gero ot midonje. Adier king'iyo gima timi tami. Kinde mi plan ni idhi gedo eka kes wuok ni e kot. Iteri e bura udhi yalo. Ma pesa mane idhi gedo go rumi kod te. Omiyo adier modong' duk kata sama yale ni. Colleagues magi mitiyogo ka gimoro otimore ni ji dhi dalau tipondo. Kech iol gi wichkuot midhi neno. Itich oluori sana in jatelo kata kamano. Jachien odagi ni ok inyal gero ot midakie. Isedwaro ga kendo tamore. Kawuono abiro lamo kodi Nyasaye mondo jachien modagi ni ok iger otno. Nyasaye ogole oko e nyimi mondo iyud kaka inyalo gedo. Kata jachien odagi minwa. Nyigi dongo chiegni dhi tedo. To dichwo monyuolo kod nyithindo pod kia dalau. Onge dhiang' mosedhi dala gi nyingi. Omiyo adier modong' duk ineno ka wichkuot ochomi. Isebedo ng'ama duong'. To dichuo ma nokendi, un go gi higni pieche, to pok onyuomi. Kopango nodhi nyuomi to ng'ato tho. Dhok monego nyuomi yang' e liel. Wach jombo ni dhi kamano. Omiyo nyigi chiegni dhi tedo to in to pok onyuomi. Kawuono wabiro lamo kodi Nyasaye ma jayaw yo. Mondo Nyasaye otim hono. Mondo gima jachien time e odino, Nyasaye ogole oko. Donge ineno ka en wichkuot ni in? Gi higni ma in go go te. Ka ng'ama okendi midago kia dalau. Donge ineno ka en wichkuot maduong' ahinya? To Yesu mayalo Japuonj biro golo wichkuot e ngimani kawuono. Kiwinjo wach ma elo miyie, wabiro lamo Nyasach Muma. Ruoth ma pok olamo nyaka chieng'. Kata obedo mana jaduong' moro manene gokinyi sani. Jachien obaro, jachien omiyo weyo, obaro. En iyude timbe mag vijande matindo ema onego otim. Iyudo ka jaduong' moti man gi lwar e wiye chodo ka nyathi matin. Chalo kijana ma eka pong'. Jachien nyalo maki. Miyudo ka nyaka ng'ama pache ler mariek Jachien odwanyo moketo ura timo timbe mok owinjore gi ng'ama duong'. Wan gi gik matimore e piny sani ma nyaka dichuo maduong' ma pache ler. Iro nomako nyathine monyuolo nindogo e ot. Jachien kethruok mar ura mar ran moa piny mar ketho od ng'ato. Miyudo ka in dichuo kata kinena sani gokinyi, tim mitimo ling' ling' ing'e e chunyi kaka rach. Wan gi chuo materore gi nyithindgi ma ginyuolo. Mano jachien moketho kar ng'ato. Adieri be ing'e ni bayo yo Gima itimo en gima galagala. En gima kata ibet kidogo ibet piny kendi to kuodo wiyi. Tiwinjo kapok sirikal omaki. Yesu sirikal maduong' nyalo maki magol e tim marachno. Mawari gokinyi sani matimi ng'at maber. Michak ibed ng'at ma pache ler. Kata chieng' osembi orwaki e chode. Mon ema iwilo ka law. Kiny in gi dhako ma rucha in go machielo. Chal ka gima riedo mon ema endeleo. Gima onego itim mondo ikony nyithindi onge. Jachien oloko pachi. Wiyi obaro, ok ipar dalani. Higa maduong' to ichalo nyathi matin. Joma neni paro ni timo gima ihero, kata kamano nitie gima dhiri e timno. Gino tamo pesa ma in go, tamo riekoni mar skul, tamo duong' mar higni ma in go. To wan ng'ama gino ok nyal tamo. Yesu Kristo ma Wuod Nyasaye, en onyalo pudhi gino kata ng'at ema nolokoni. Ma en gima wuotho kodi kata obed kong'o mane olamie nying ng'ato mane osikie wi ng'ato modonjo ma iye mamiyo omadho milion marumo e ba modong' lwete nono ka ng'ama ok otiyo jachien omako pache oninde kata obedo chode modonjo e remo mami chudo ka guok ma nyithindi degoni kod babi kuodo wiwa en gima itimo madier odhi ma iye Kawuono wan gi jal man gi teko mabiro goli kanyo. Kata obedo tuo modonjo e chogo machamo dendi, mamiyo itiyo gi pes mang'eny e osiptal kidhi e chieth. Yesu Kristo mayalo sani biro changi. Okinyi sana adwa nalam kodi Nyasaye. Kuom wach moro amora mineno ka timi, chandruok moro amora mineno komako ngimani, kata lweny moro amora mineno ka goyi, wadwa lamo Nyasach Israel. Ruoth mandiko wuoyo kuome nogo gima tek manyalo tamo. Kata ajuoga moro ema onyono piny dalani. Adwa nalam kodi Nyasaye dalani kanyo. Mondo Nyasaye polo kod piny otim hono gi ranyisi e ngimani. Adwa nwalam Nyasaye. Kata kituo, adwa ni ikaw lweti korachwich iket kama rami. Kata ka en lwenj ot, adwa ni ibed gi yie mama. Kata ok obed jachien momako ngimani dichuo, kata oloke mana dhako. Adwa ni iyud yie sani wadwa lamo kodi Nyasaye. Nyasachwa mwani nyime gokinyini dhi timoni hono kuom yie. Kama intie minenani, kiwinjo ka yie omaki mondo imak TV gi lwete make. Kiwinjo ka chunyi idhi mondo igo chonge piny, go chonge piny. Mondo walam kodi Nyasaye gokinyi sani. Walamo Nyasaye. Asemiyo nyingi duong' Nyasaye maduong'. Nikech in e Nyasaye ma gima ok nyalre kuom dhano nyalore kuomi. Ine janeno ma koro bet piny sani ka chunye lit kuom gima timorene. Ruoth ma iyo idho momako TV Nyasaye rie bade mondo timne gima odwaro. Jal matuo ma koro keto lwete kuom kama rameni, a Nyasaye. Rie badi mar chang mondo iketho teko mag jochiende mag tuoche kod thoye momako ngimane. Nyasachwa dhako mokoso kwe ni miye kwe. Jaduong' ma koro dalane ketho ruoth amalo dalane jatelo. Nyaka dhako ma koro ywak ka nyithinde ma nyiri jachien oketho. Nyasachwa res dalani gokinyi ni ma kawuono. Aseketo oganda ni e lweti Nyasaye. Dhako ka dhako dichuo ka dichuo. Jaduong' ka jaduong' kata dayo ka dayo kata nyako gi wuoyi ma koro nena sani ka chunye lit kuom gima odwaro. A Nyasaye, mi mondo itimne mondo nyingi oyud duong'. Alami ka in isetimo gik madongo. Duong' odog nikech ijadiera. Aketo Lolwe TV e lweti Nyasachwa. Iting'o jotelo mag TV ni malo. Aketo director e lweti gi ji duto te matiyo ka. Mi TV no med dhi malo Nyasachwa. Igwedhgi kuom thuolo ma giyie mondo jotich oyalgo injili mondo wachni ochop ne pinje. Nyingi duong' nikech isetimo nikech ijadiera. Alami ka yie ni isetimo gik madongo. E nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Agoyo erokamano ne Nyasaye mwasewuoyo kuom wachne kendo waselamo. Kata ne in gi wach moro matek, yie kuom Nyasaye mwalamo sani nosetimore. Kendo kik ibed gi paro, kik ibed gi luoro. Yie kuom Nyasaye mwaselamo kodi gokinyi sani osetimo gimoro amora ma chunyi ne dwaro. Kata kituo yie ni isechango. Atieko Kafulo nyinga kendo, an Bishop William Abol, an jalego moro malange piny Siaya County, ang'amo wara jatich Nyasaye sani adak e piny Nairobi ka, kendo kadidwar mondo watudre kodi e yor sime, namba na mar sime ni 0721 280025 0721 280025 Airtel number ni 0782 495 083 0782 495 083 ka in gi wach ma didwar ni walamie sime go sime ka ka in gi wach ma didwar mondo wapuonjre kata walalre go aga sime wabiro wuoyo nyasaye mondo ogwedhu nyasaye mondo omiu kwe amen.